Nyakorom gajang dakika osekadho 22 tok saa achiel mar okinyi machiegni tok marwa e chenro mar piny adini joseduor osemino nonro mar gazeti sing'eyo kaka piny Kenya rengo okinyi ma kawuono. Kapo nono ni koro nyiewo gazeti ing'e gima gazeti wacho. Okinyi ma kawuono e tok marwa e chenro mar piny gino mara ni neno tipo mabende nitiere toka kanyo. Nitiere tipo mano mar okapu mabende nitiere koda mwandu mabende wajathoro nyiewo kinde ka kinde odiochieng' kodiochieng' Nyakorom gajwang'. To kaluwore koda nonro mabende Kenya National Bureau of Statistics mano KNBS no yango gocho ni nengo mar ngima medo hidho. E higa ni Nyakorom gajwang' e dwe mar auchiel nengo mar ngima no hidho gi kwana tamalo 3.8. Kaluwore kod ripod gi mogik mabende gigolo dwe mar abiriyo gocho ni nengo mar ngima ochako hidho kendo gi kwana tamalo 4.1. To hidho Nyakorom gajwang' mar nengo mar ngima gocho ni hidho kaluwore kod nengo mago mag chiemo mabende wajathoro godo tiyo godo pile ka pile mabende osebedo ka medre kanyakla kod nengo mano mag modhi. Wang'eni dwe mar abiriyo Nyakorom gajwang' chieng' tarik 14 mabende EPRA jalando nengo mag modhi manyien. Noneno kanyo ka modhi bende noidho. Petrol noidho gi siling 8.99, diesel noidho gi siling 8.67, ka nengo mar mauta mano mar taya nomedre gi siling 9.6. Emomini kaka TV mara Mugi en mbaka mwago e studio, mbaka mabende wagoyo kama intiere Nyakorom gajwang'. Inyiso na kaka nengo mago mag mwandu mijathoro tiyo godo pile ka pile. Okinyisa ni dong' seche idwa chiemo, idwa chamo, idwa ni breakfast. Chak iuso nade, makati iuso nade, mauta mar taikin mamoko, ka nchamo migago gi mamoko iuso e nengo machal nade. En twak mabende adaro bilo gi jalony e weche mar uchumi mano CPA Eric Odera mabende antiere godo e studio. CPA Eric Odera, amosi ni misawa, geno mara ni chiemo makare. Yawre ahinya Sharon, an bende ageno ni chiemo maber kendo ageno ni nyikwara Mugi bende chiemo maber kamoro amora gintiere kendo wachiegni uru e twak. Erokamano ahinya. In gi an ka nobiro tich odiochieng' ma kawuono geno mara nyalo bedo ni watiyo gi nyamburko, watiyo gi apiko, kata mana wawuotho wabiro ka okinyi ma kawuono. Samoro bende sebilo gimoro pek mar ngima tir nade. Genya kachako na kodi kaka wendo nikech ngene kwa twako tende kod pek mar ngima bende no kantiere pogruok ahinya commodities acho ni basic commodities mabende oganda osebedo kanyiewo. Dieri mine makende ne ji mang'eny temo wacho ne pek ngima odhi malo, ngima mar dhano ma kawaida ni malo ne ji mang'eny ok ginyal yudo kaka gikonyore e yo mayot kendo ka gipimo koya e thuolo ma ukadho chien to gi kaka medo hidho gineno ni nengo bedo ngima bedo medo hidho. Mano timore nikech kipimo nengo mar gik ma dhano tiyogo e ot machalo chiemo, machalo kaka chulo ot, machalo kaka lewni, machalo gimiluongo ni gimitedogo miluongo ni fuel, gas, machalo gik ma mitiyogo e weche mag transport, to yudo ka nengo idho. Idho mar nengo no emomiyo kata kidhi e weche mag transport tiyudo ka bei mane ichulo kiwuotho kia kata e ot kidhi e kar tich iyudo ka koro nengo mar bei mikwayi e gari oidho. Nengo no kendo kata kiyudo kipimo weche mag school iyudo ka weche mag fees michulo kata midwaro e school iyudo ka hidho kendo pogore e wang' ka wang'. Mano bende timore kata e weche mag kaka asewacho weche mag fuel ahinya gas ma dhano tiyogo e ot. Ji mang'eny wacho ni nengo pogore, samoro en 1,000 kilogram 5 mar gas ma itiyogo gi ji mang'eny mane e lower pyramid. Koro iyudo ka samoro mede gi siling 50, samoro mede gi 20, kamano to teka no mede to hinyo dhano nikech koro distort gimiluongo ni budget manisegoro midwa tiyogo nikech budget no to is constant kaka luwore igore kaluwore gi income ma in go. Iwacho ni samoro sara ten mana macha nengo mar ngima medo idho kinde ka kinde koro adjust. Ka okinyini tiyo gi tong' to koriwe tong' samoro timo na gi chai nono. Nitiere gimiluongo ni economics, nitiere gimiluongo ni indifference curve. Then kiseng'eyo kwan ma in go mar osuru ni mar pesa ni mar nweng'o ni to isegoro bende budget ming'eyo ni fees en kama, chiemo en kama. Koro budget ma in go no
miyi gimiluongo ni utility. Koro utility no en kama nyaka ibede mondo iwinj satisfaction mar chiemo ma in go to gi pesa ma in go. Golo gimiluongo ni indifference curve. Wabro lero mano chiek moro. Koro e report ma wadwa wuoye sani ma Kenya National Bureau of Statistics nogolo ne pimo kaka nengo lokore, nengo mag gik moko lokore. Ipime e kuom ndalo modhuro, ndalo mar iwacho ni 12 months annual. Mano higa achiel mokalo. Bang' higa achiel. Koro kaka koro mano pim mar dwe ma owuoye mar mano gole tarik 31 dwe mar abiriyo ni opime kochakore dwe mar 6 higa mar 24. Koro chak pim no to nengo mar gik moko kochakore June 2024 nyaka July 31st 2025 nengo lokore machal nade. Nengo ni bende opim kaluwore gi gik mnaselero ni gik madhano tiyogo. Gik madhano tiyogo gin chiemo to gi math. Chiemo math mwawuoye ka en math ma is non-alcoholic mokwongo. Kaeto kendo ichak ipimo math mar alcoholic. Kaeto ichak ipimo weche mag energy machalo fuel, gas, petrol, diesel, kerosene to gi gik makamago. Kaeto ichak ipimo weche mag transport nikech koseket fuel to fuel no itiyo kode weche mag transport ma itiyogo gi geche, itiyogo gi means of transport te. Mane makelo nyaka lokruok mar nengo mar transport. Kiwuotho kidhi town kori kwayi pesa mopogore gi mani ng'eyo cha. Kendo luwore bende kendo gi nengo mar weche mag somo. Weche mag somo gi bende luwore nikech nyakwa pim kaluwore gi weche mag buge ma ji ng'iewo, weche mag uniform to gi weche mag school fees. Koro magi kaw kwan gi e dwe ka dwe tipimo ne to koro ya dwe cha mane wakadho mar dwe mar 6 mar higa mokadho cha nyaka dwe mar 7 higa ni nengo lokore machal nade. Emomiyo report mwan go ni wacho ni kopim dwe makadho higa mokadho cha nyaka sani to medore from 3.8 atamalo 3.8 nyaka atamalo 4.1 nitiere medruok. Ang'o mokelo medruok ni? Gik mang'eny okelo medruok ni. Lokruok ni mokwongo iluonge gi dho uchumi ni inflation. Inflation tiende ne lokruok mar nengo mar gik moko koyae period ma nyaka period makama. Lokruok ni inyalo kel gi gik maluwore gi kaka gimiluongo ne demand. Demand tiende ni teko ma in go mar nwang'o gimidwaro kaluwore gi ofuko ni. Teko ma in go sama in gi pesa ni moro e ofuko ni, inyalo bedo ni idwaro gima idwa ng'iewo. To nikech in gi teko mang'eny, ng'at ma uso ni nyalo wacho ni ng'ani nigi pesa we amed bei. Kata medo bei to pod obiro kawo. Mano iloko nengo kaluwore gi teko mar ofuko ni. To nengo bende nyalo lokore kaluwore gi kaka gino losi, cost of production. Cost of production ni ema kelo nengo ahinya makoro wawuoye sani ni. Ma oluwore nikech gik mwawuoye sani gi okel gi ma iluongo ni lokruok. Kaka koro nyi neno dwe mokadho cha ne wan gi lokruok e weche mag kerosene, diesel, petrol. Mabedo no medre gi atamalo mathoth. Mano medre gi atamalo mathoth malich. Mano emomiyo king'iyo inflation mar keep compare dwe mar 6 ma higa ni to gi dwe mar 7 ma higa ni to nitiere lokruok mar inflation omedre koya 145.5 nyaka 145.7. Mano lokruok mokel gi gik ma lokruok gi nengo mar petrol mane EPRA olando higa cha. No higa ni. Parni EPRA bende lando nengo modhi dwe ka dwe chieng' tarik 14. Manyiso ni wantiere dwe manyien chieng' tarik 14 mar dwe ni. Wendo dwaro ng'eyo ni nengo dhi medre koso dhi dok chien. To kodhi dok chien dhi dok gi senti. Wacho ni otonglo koso mana siling. Ma bende samoro ok nyal konyo. Koro gima timorega ni serikal omi chik mondo otim nonro ni mondo indicate ni to piny ochomo kanye, japiny winjo nade
ere kama inyalo time mondo tudruok mondo yoto bede, mondo yoto bede matin mondo konygo kata ditim ang'o mondo kel abro chiwo gimiluongo ni effects mag inflation ni lokruok ni to kel ang'o okay abro wacho mano but gimomiyo gigo ipimo kamano en ni mondo achiel wabed gi statistics maber manyisowa ni to nengo mar gimoro ka gimoro chal nade, olokore machal nade, kelo pek koso yot ne japiny. Kwase ng'eyo mano to wang'eyo ni to ang'o nikech samoro ginie nengo gi samoro okele nikech shortage. Samoro piny ne ok odhi maber e weche mag chiemo, production, supply side, okay? Kaka koro weche mag chiemo mang'eny wuok e lowo e puothe. Sama koro nweng'o yudore matin e weche mag puothe, to tiende ni demand mar gima tin no dhi medore. Sama demand no osemedore, odhi bedo pushed gi price, mano dhi kelo inflation. King'iyo figures ma wawuoye sani gi gima duong' malich kuom weche mag chiemo go, mano medre malich mokelo atamalo ni te en wach mar mogo. Mogo mitedo godo. Mar kuon. Mane mokelo mane molokore maduong' ahinya. To mano is sensitive. Ang'o miyo en sensitive? Nikech dhano ka dhano nyaka chiem. En a necessity man nyaka chiem mondo ibed mangima. To par ni bende mogo staple food, wacho ni piny Kenya ugali. Yes. Mok kuon. Bende staple food marwa. Ji mang'eny chamo kuon. Koro miyo ji mang'eny demand for mok kuon. Koro mane momiyo lokruok moro amora mar nengo mar kuon bedo felt a lot gi ji mang'eny. Koro gima inyalo tim momiyo mane momiyo kawo kwan ni ber, nikech sama koro sirikal oseng'eyo ni mok kuon ema nengone ni malo kata nengone olokore mang'eny ahinya, to koro ing'eyo ni ang'o mokele. Is it shortage, koso hoarding, koso nitiere wach moro kanyo ma ji ok ong'eyo. Koro mane momiyo koro sirikal biro gi policies machalo kaka buffing up, machalo kaka importation in case ni nitiere shortage, kata machalo kaka anti-hoarding policies. Gimomiyo inflation ni kata lokruok mar nengo ni adwa lero ni japiny winje gimomiyo japiny mang'eny ywak kata ni wacho ni nengo lokore mang'eny momiyo inflation ni gineno ka gima negative. En nikech effects ne. Achiel kuom effect mar inflation ni en gimiluongo ni reduce gimiluongo ni purchasing power. Sama nengo mar gimoro amora osemedre ni ting'eno distort budget ni. Teko mar nyiepo dok chien. Teko ni mar nyiepo koro dok piny. Sama teko ni mar nyiepo ni odok piny, kendo ni bundle of goods mane winji ng'iew, kata ka ne in gi mpango ni dwe ni adhi tiyo gi mogo kilograms 5 e ot, tiyudo ka nengo ni obedore. Chuni ni nyaka koro iduok mogo piny. Iduoko tikiko mchele, ikiko oduma gi mamoko. Koro mano timore across all the food brackets ma dhano tiyogo. To food kende nyaka koro kata weche mag math koro chuno ni nyaka koro iloki. Mana achiel kuom effect mar inflation. Mar ariyo en ni inflation kelo gima iluongo ni distortion in currency. Nikech sama koro nengo gik moko osebedo mang'eny ka, to samoro gigo chuno ni nyaka koro wa export gi, water gi oko. To tiende ni sama watero gi oko no, to either watero gi ka nengo gi ni malo kata nengo gi ni piny. To tiende ni sama watero gi no, to wan dende wadhi loko gi e currency machielo. Mano kendo miyowa miyowa nikech sama koro osetere ka nengo gik moko walese ni piny. To sende ni kama wadhi loke cha, to waloke against dollar. Wadhi dwaro dola mang'eny mondo waloke go. Mano nyiso ni dhi keto pesa wa ma wan go ka bedo weak. Okay? Sama mano osebedo weak, wabedo gi problems moko miluongo ni balance of trade deficiencies machalo kamago. Koro lokruok mar nengo mar gik moko ni nigi effects mang'eny, lakini kuom japiny
to neno ni lokruok ni hinye nikech nueng'o to gi budget ne mono osegocha kethore. Tigine diera karamna kwa losere kama nanya bende eri kom yango no mane ilere heyo makende ma bende karamna dayo mantiere kata mana dala kacha ndalo winje yo makare gimen lokrok makamagi kose neno samoro kanyalo bere karamna gi siling 1,000 tinenjo ka oganda wacho ni 1,000 tango nikech nyalo dhi 1,000 chon kane donjo go 1,000 titingo okapu mopo kakire do mantoka no okapu opong sani ko okapu opong en mana 1,000 gi wiye mako kidonjo e supermarket gi calculator nyalo chopo e counter kacha tiduoko gik mang'eny ahinya kata kamanya korum gajuang kalore gi Kenya National Bureau of Statistics geto kanyo ni nengo mago mag ngima koro kamedre gik motiyo godo pile ka pile mabende CPA rikodera na lero ni giboka mok kuon mano kila achiel gocho no medre gi kuona tamalo 1.6 kila achiel mar sukari mane dwe mar 7 par dwe mar 8 be okwadonjo samoro nengo nyalo medre kada dok chien gibiro biro ka gitimo nonro KNBS timo ga nonro kinde ka kinde mok kuon kila achiel gocho no medre gi kuona tamalo 1.6 sukari kila achiel medre gi kuona tamalo 1.4 skuma wiki gik motiyo godo pile ka pile dala kacha kila achiel no medre gi kuona tamalo 1.3 kanyanya kitungu iwacho ni mor tedo sitima kene tariffs Kenya bende neno medruok makamago ka samoro ni ichudo tariffs mag stima samoro ni mikata na units 20 gi wiye samoro dhi kadok piny koro gin gik ma samoro Eric oganda ok ja thoro ng'ine kaka stima ka samoro ngato ng'ini dwe ka dwe atiyo kata siling 1,000 nyalo bedo kata ni medre gi siling 1,200 girit mitiyo godo adieri kabisa. To king'iyo kwan gik miyuneni wacho gi gin gik ma basic matiende ni ng'ata nyaka ti kodgi mondo survive en chiemo en wach stima nikech ok inyal dok e ot man ka mudho kondiek ok inondiek to kata mana mamudho no ma jok mok tigi stima betiyo gi mauta mar taya mabende no medre aya en wach mar wuoth nikech nyaki wuothi koro ineno gigie gin gik ma affect mwananchi wa kawaida mane momiyo kwan ni ber nikech point ne government ni problem mare ngima cost mar ngima oridore kama chal nade to dwa timang'o mondo okel kwe kata okel yot ne oganda ang'o ma sirikal nyalo timo koro ma adwa wuoyo gi sirikal adwa miyo sirikal koro gima ginyalo timo mondo mima odok chien achiel kuom nengo mar chiemo to gima sirikal nyalo timo en ni kanitiere shortage to ginyalo golo kuonde ma mokan e chiemo mag piny mondo donje market mondo ka supply obedo mang'eny to dhi duoko price chien law mar demand and supply wacho ni ka supply ni ng'eny to koro price dok chien ka price osedok chien koro inflation odok chien mana achiel mar ariyo nitiere gik machalo kaka kopo ni waonge kode within our economy then kanye kama koro sirikal import koro gikelo gik mwaonge go kendo donje market kendo mano bende tiende ni wanyalo duoko inflation ni through the forces mag demand and supply sirikal nyalo kelo supply side kama koro gimoro tine e demand side bende wanyalo nitiere gimiluongo ni monetary and fiscal policies ma sirikal nyalo tiyogo tiende ni kopo ni pesa ng'eny ahinya economy to gima sirikal timo gitimo gima ginyalo tiyo gi tools mang'eny achiel kuom giluongo ni interest rates koro ka pesa ng'eny ahinya to koro interest rate mar bengi imedo mondo mi ji okaw pesa matin koro pesa kosebedo matin koro ji oluor ji kone nengo pesa koro tin ahinya koro kwang'iepi mang'eny mano gima ginyalo timo to in kaka dhano kaka nyakwara Mogajwang' mandala in ditim ang'o mondo mi ibed gi mondo mi wach inflation ni kik iwinje effect ahinya achiel production gimitimo ka in japur to ensure ni ipuro kendo ibedo gi stock mari maber masama koro nengo mar oduma omedore to in ok ing'iepi tikibed ni ka iuso stock iwacho ni bendi ipimo kaka lwasi chal nyaka ipim kendo nyaka igo budget ni to kar luwore gi family na ma wan ji abich ni wachamo chiemo marom nade e dwe ka dwe tiende ni wadwaro chiemo marom nade e higa mangima kiseng'eyo mano migo budget no to budget no koro dhi koshoni in case ni price mar
that particular bundle of good omedore. Achiel. Mar ariyo, nitiere precautions moko mabende inyalo bedogo. Ineno ka inflation ni wawuoye weche mag chiemo, wawuoye weche mag metho, wawuoye weche mag gas, wawuoye weche mag transport, weche mag school fees. King'iyo budget ni te, ang'o ma spende ahinya? En wach mar school fees. Ka en wach mar school fees, tibedo gi akiba ni moro. Ming'eyo ni ma to en mar school fees. Koro kata komedore to in effect no kidhi winja nikech ne in gi stock moro manisekano ma in idhi chulo kanyo. Koro kata komedre to effect no ok dhi chopo ni ahinya nikech you already in cushioned. Mane gima nyakwara mo ginyalo timo kama intiere dala. To bende kimedo kanyo, bende ng'eni nitiere ga chik moro ma bende wacho ni 50-30-20 rule. Yes. Iwacho ni e odi kanyo nyakwara mga juang kapo nono ni nje ohala nitiere omenda miyudo nikech wang'eni jo ohala yudo ga pesa odiochieng' kodiochieng'. Nitiere jo osara ma bende rito mwisho dwe. Mwisho dwe korumo bang' ndalo 30 ma pesa ni obiro at once mabup. Tintie kaka idwa poge ma bende biro bedo ka ringo kodi. Koro 50-30 rule ni iluonge ni Pareto. Iluonge ni Pareto analysis. Pareto analysis. Koro Pareto analysis ni Pareto analysis ni emomiyo awacho ni go budget ka higa ni chakore. Ka hiki osechakore ting'eyo ni ABCD e gik matimo kata gik ma spend kata mage projects madwa timo higa ni. To an gi nweng'o na to rom nade. Koro pogi maromo atamalo 100. Ma iketo kama, ma iketo kama, ma iketo kama. Atamalo no kisego kwandi no te bas mano Pareto analysis. Koro onge lokruok. Ka gimoro lokore to lokore matin ma ok kelni adhara adverse effects e budget ni kata e kit ngimani. Koro ngimani ok lokre malach kata ok ibed ni idok marach ahinya. Dong wang'isi gidok makoro gidwa winjo. Nikech koro nitiere needs, donge nitiere wants, to nitiere savings. Iwacho ni 50% kacha madhi ne needs. E usara mari, kuom ranyisi yudo siling 15,000 dwe ka dwe. 50% mara atamalo 15,000. Iwacho ni 50% of the 15,000 nek bedni the needs. 30% the wants, 20% the gik moko kaka savings. Koro needs kanyo ginang'o, wants ginang'o, to savings gin kaka ng'o. Nyakwara Mugajuang gima watemo lero en niya, nitiere gik mochuni e ngimani, necessities ma nyaki tim kata nyaki bedgo eke survive. En chiemo, weche mag ot, weche mag lewni. Magi nyalo kawo percentage maduong' e kit kwan nini e. Mar ariyo, nitiere kendo weche moko ma idwaro mondo survive mondo ber ngimani. Weche machalo kaka weche mag somo, weche mag tiji kata mag development. Inyalo miyo percentage mar ariyo. To nitiere gik moko ma kata oketimo to pod inyalo survive. For instance, kata kiyae tich godhiambo, ok ochuno ni nyaka iraw e bar. Kata yue gi joweteni. Ok ni rach. Entertainment go. Tiende ni ok ni rach kiyueyo, lakini ok en gima ochuno. Kata didhi adhiya dalani, ing'eni ok ni lose anything. Nyalo nyocha chak idhi tede udi. Kar mi nyocha kikombe achiel siling 200. Mago chak ede pakede madero madek kama. Manyalo cover yi. Koro gik moko chunogo, luxuries go. Gine minyalo miyo gi percentage matin. Ruakruok, fashion, travel. Yeah, but lewni is a basic need. Yeah, but nitiere lewni moko ma king'eny go kaka nyalo ruako. Ok onyal bedo kaka koro want. Yes. Yeah, nitiere moko ma you don't need. Yeah. Koro mago eminyalo chiwo percentage matin. Kati duok bas nengo ka pesa moro ne nyiewe siling 1,000 many minyalo nyiew mtumba kata mana siling 500 tekni wakeke. Exactly. Yeah. Koro again kendo kuma kata kum budget nini bende pod inyalo bedo mariek. Inyalo bedo mariek tiende ni samane mowinjo bed ni ng'iewe gik moko. Inyalo pimo sama kata kidhi e supermarket kata seche midwa ng'iepo. To tem ng'iyane ni to promotion ni kanye. Ang'o mabedo promoted e gigi. Sama gima bedo promoted no, that bundle of good should be your target. Sama idwa ng'iewo kata weche mag lewni, inyalo yiero chiro moro kata kamoro miuso ge in bulk ma bende inyalo ma prices favor. Tiende niya, as a consumer nitiere gimiluongo ni consumer sovereignty. E open market kaka Kenya wanka, moko chuni ni nyaki ng'iep ka. Okay? Except for monopolies machalo kaka
maybe Safaricom, Airtime and all this to gi electricity to moko gi nitiere kuonde ma ine gi choice minyalo exercise choice nino koro yier market ma favor gi prices kaiso yier bundle of goods ma is necessary, okay, kaiso sama isedhieno in gi right mar mino bei kakidwaro. To bende wi mano bende Eric, mana kaka niwacho kamano nikech dukni madongo chini supermarkets bedo pogore ka ng'ato ng'iyo ma bende nitiere offers kaka niwacho. Par nitiere kata mana kembe, acha ni chak, nitiere kuda kembe mathoth ma uso chegi. Acha ni kambi A, B, C, D. Ka kambi A samoro uso chak 70, kambi B samoro use 60. Mane maber kodi kaluwore koda budget. Exactly. Donge. Mano bende ginyalo ng'iyo kata. To bende ng'ato nonyisa jalony moro bende nonyisa ni kidhi supermarket tidhi kiyieng. Mar mondo mi kineno mandas, ineno yogurt, koro kik inyiew gik manoke okochuno, kamano. Mano adieri. To bende nyithindo bende koro wamak. Nyithindo be kidhi go supermarket ng'eni mbele kacha nitiere chocolates ang'o unwanted things. Impulse buying michunigo. Mano kichuno, mano kichano. Mago inyalo werigo. Tiende ni nitiere gima waluongo kane wasomo ne a rational consumer. A rational consumer en a consumer ma tiyo gi wiye kapok ong'iyo gima o question. Sasa tenda ni pesa ma en go no o make full meaning of it. Ma sasa museng'eyo ni mae pesa man go to mae gima dwaro to mae nengo nyako yud nengo maber ne to gima ber neno esa modware no. Mane a rational consumer. Koro exercise this sama koro piny otemo dhi kama. Mano nyalo konyi seche ma idwaro survive. To Sharon, kaka jaluo madimba. Jaluo nitiere bende gik ma joluo ne timoga. To pod inyalo tim gi sani manyalo konyo seche ma nengo gik moko dhi kama. En achiel kuom gi en rito chiemo kata temo weche mag storage mag chiemo. Jaluo machon ne ong'eyo gimiluongo ni kata ka en chiemo mar ring'o to nitiere kaka ilose. Athola, aliya, kata rech ibambo, obambo, achieng', imoye chieng'. Okay. Nyalo bedo smoked. Nyalo bedo iruwe iro. Okay? Kata ithole. Okay? Magi gik ma kata ka dhano timo bende nyalo konyi e seche makoro nengo dhi manengo gik moko lokore. Wadok e chike gi timbewa. Chike ni kana ring'o ng'eny koro chamo mana kila riyo gichiemo. To ngima biro ngaji biro makata koro kata omena chok inyalo yudo. Mana bro wuoye. Gima kunga wacho ni kar storage ni ka jaluo bende otemo time kata dhano moro otemo time to nyalo konyo japiny. Kinyalo wacho manyo yore moko minyalo stogo kata lot nitiere de moko manong'eyo kana lot maber. Nikuoge kata imoye. Tiere moko minimoyo ka ititedo. Magi gik makitimo gimedo somon waparo mar mondo mi wang'e. Mondo me jopiny omed ng'eyo kaka ginyalo timo mago. Nitiere gimoro bende ma paro mi neno itemo kelo weche mag chiemo. Ing'eyo chiemo ma dhano dwaro nitiere gik ma dhano yude miluongo ni nutrients. Ka en carbohydrate, gin proteins, to gi weche mag vitamins ni. Nitiere chiemo moro amora manyalo chiwogi. Dhano mang'eny ose omena. Ni omena ok en rech, lakini omena to rech. Koro sama en rech matindo tindo ma is nutritious and is proteinous. Sama koro nengo dhi mang'eny to kaka dhano matiyo gi wiye to nyaka consider omena bende is protein. Tiende ni okochuno ni nyaka ing'iew gima ok inyal afford. Okay? Inyalo ng'iew gimoro amora a bundle of good. You choose a bundle of good. A rational consumer nyaka choose a bundle of good masute to ensure ni o maximum kata oyudo gimiluongo ni maximum utility. Okay? Tiende ni okochuno ni nyaka ing'iew na ring'o ma beche ng'eny tinyalo yudo some other food ma is also proteinous. Mano. To ring'o bende pile ka pile wacho ni nyalo kata mana kelo ni midhiere dendi bende. Ber kikiko. Exactly. Koro gigi te kaluwore gi weche mag uchumi wanyalo yiero gi ma bende pod wa survive in case ni inflation gi weche mag ngimagi
oidhonwa. Koro gima ber en ni japiny owinjo bed gi puonj maber, owinjo chik ite e gik mopuonjogi mondo mi kapo ni ngima odhi mang'eny ahinya to pod ging'eyo ni pod ginyalo survive. Kamano. En puonj makare Nyakorom Gajwang' ma bende jalony CPA Rick Odera medo chwalonwa kaluwore kod pek mar ngima ma bende osebedo kaneno nikech pile ka pile kwachio ngima pek. Sani bende nyithindo loro Nyakorom Gajwang' manyiso ni ka nyathini samoro nanie boarding, sani par ni kwan bende omedore ot kacha. Koro samoro ni gi nyithindo adek mananie boarding kata mana mantiere day school nikech wacho ni most of the times pupils, students, they spend the better part of their days in school. Sani ngeni kore not breakfast samoro kano kawe school sani kawe kanya lunch sani kawe kanya parni in between bende nitiere snackings to kasto kendo gin rowere gi ema nige teko modhuro kendo kech kayo gi speed mamalo. Tiende ni wasome biology kata ni gin gi rapidly dividing cells madwaro ni mondo gikaw energy mang'eny seche mang'eny. Ya koro yudo ka seche ma koro gentiere ot to budget mar chiemo is likely to go high. Koro nyaka go. Jomoko bende koro wacho ni koro rega koro iruwo nyaka mar mfuko cha. Nikech mar mfuko samoro koro te to rega koro pek. Akenya koro Gajwang' ni timo yo machal nade somno paro lai mago te machoka ready ka uchiel no mbui mago ganda bende yudo achiel kachiel wantiere achiel kachiel mbui mar Facebook kaneno kwantiere YouTube Citizen Digital kanyakla kod X mar mono mwaso manena reko Nyakorom Gajwang'. Pek mar ngima nitiere to omedo hidho kinde ka kinde Nyakorom Gajwang' kuoke atamalo 3.8 dwe mar auchiel sadwani dwe mar 7 atamalo 4.1 en medruok mondo mag kinde ka kinde kikoch mana ni mbele pek warido kanda ere paro mane maben wanyalo somo en ang'o mitime odi kanyo mnyalo somo ng'ato rieko mar mondo mi asom achiel kachiel biro bedo kwa somogi e yamo kata kamano en nengo mag modhi manoidho ma bende EPRA nosomo chieng' tarik 14 mano mar dwe mokalo ne gwacho ni nengo ma kamano no medre kaluwore kod increased landing cost wacho ni cost of importing golo mauta kawuok oko kabiere pachoka no medore ni petrol diesel kanyakla kod kerosene lero ni achiel kuom gik makelo inflation iluongo ni cost push inflation. Mwatiyogo e Kenya ka en gik mwa import sama landing cost kata cost mag kelo mauta no e pinyni e Kenya waka osebedo malo to push gimiluongo ni production cost. Ka production cost osedhi malo to push cost mar production dhi malo. Mano okelo medruok mar mafuta e dwe mokadho. To ne nitiere paro bende mang'eny. Nitiere bende inflation kata lokruok seche moko gima japiny ong'eyo kata ma ong'ere e piny samoro ok gin natural causes machalo mago. Nikech ne nitiere weche mang'eny mane wuok seche mane ilando weche mag mafuta gi jomoko ne wacho ni nitiere atamalo mar pesa moro mar loan moro mochuno ni nyaka chul makoro no medi mondo mi mafuta gi ochul. Mano ne nyalo bedo to pinje mamoko kaka samoro mwacho ni lweny samoro kantiere pinje kaka Iran mano Israel nikech ing'eyo mafuta mang'eny wuok e Middle East. Mafuta mang'eny wuok Iran, Iraq, kuonde makamago. Seche ma lwenje osebedo kuondego to kelo gimiluongo ni disruption e supply chain. Koro onge kwe mar mondo mek gika mafuta ka owuothi ochop kuonde machalo kuonde wage. Koro lweny ailago kelo. To lweny no ok osebedo mnasani. Nitiere lweny no kaka osebedo ndalo mokadho kata dwe ka kopogore gi dwe mar auchiel mane nengo ni omedore ni. Koro gimiji penjo en tang'o momiyo ne ok omedore e dweche mane lweny no ochakore to no omedore ni dwe ni. To bende kinde ka kinde bende wacho ni mafuta ma bende piny Kenya nyiewo kwa nyiewo mafuta kuwuok e pinje maoko nitiere ga dwaro mar mondo mwachak nyiewo mauta iwacho ni imports wachak tiyo kod Kenya shillings taparo ni paro maka mana no dhi molala kata kamano koso winjruok no kochope kare nikech ingeni mafuta bende kwanye pinje ma ok wanyogi currency ma oko to chutho ji tiyo gi dola to kiny makawuono ano ka dola ki compare nengo wanyo dola iwacho ni dola achiel koro bar piny Kenya wanyo gi siling 129.50 gisane. Kamano gima timore en ni wanyalo mna ngiepo e currency wa kuponi wan gi agreement gi jok ma wang'iewo gigi kuomgi magin bende gi yie ni wanyalo loko gigo gi currency wa to koponi wang'iewe in an open market to nyaka watim na gi dola
To dola en lokore gi siling dola achiel wadwaro siling 129 mondo waloke. Koro emomiyo cost mar importation en ga malo. Gimoro amora mwakelo malo nikech currencies mwatiyogo ok gin mekwa. Mago gik makelo kelo miyo gik moro amora mwabedo mwa import nengo gi ni malo ga. Kamano. Kamano inya Eric. Siparo nitiere gima piny owacho nego ni timo mano mar caution nikech ang'e ni piny Kenya bende osegoyo ngala manyime wacho ni ngala mathoth. Nitiere kinde ma bende dola na hawo mana siling 160 mano kinyiewe omenda mar siling ma Kenya kae. Nitiere gik mang'eny ma sirikal timo kata nyalo timo mondo mi achiel odwok dola piny king'iewe gi siling. Ariyo odwok nengo mafuta piny mondo okel yot ne ji. Adek odwok nengo mar gimoro amora ma bedo imported piny. Nitiere long term policies mag sirikal to gi short term policies. Achiel kuomgi en ni neno ka Kenya ka ne wan gi gimiluongo ni oil refinery mane ni Changamwe ma sirikal ne temo ni mondo gimoro amora wa import gimiluongo ni crude oil mondo bed refined. Mano failed nikech macha ne at exploration stage. Yeah, so the cost mar exploration became so expensive, the explorer recently pulled out. Okay? Koro nikech ing'e ni Kenya onge natural resource mar oil ni. Chuno wan nyaka wa importe. To kwa importe to wa importe at a foreign currency, to wa importe against other competitors also. Koro chuno ni nyaka wabed gi yore moko mwanyalo tiyogo. Achiel kuom gi en mondo wabed gi refinery mwa import crude to wa refine then wa supply. Mago mane long term policy mosebedo ga. To nitiere kendo gik ma inyalo tim mano policy no ber nikech gima inyalo tim en sama koro nengo ne piny kata onge disruption onge koko mang'eny to wanyalo import as much to wa store then wa distribute sama koro wadwaroge. Kamano inya Eric duto te nyakwar Mgajwa ng'ador mar munwa ka yueyo nikech aneno ka sari osechopo. Ote magi be naneno bang' yueyo abro bedo kasomo ote gi achiel kachiel e wang' jowi. Kata kamano e okang' mar ariyo bende Eric wabro bedo kwa loso bende imports gi exports mwandu mar mondo mi piny owacho cushion kata mana reswa kaluwore koda nengo mapek mar ngima bende osebedo ka kelo. Ang'e ni imports osebedo ka medore nyowuoyo. Iwacho ni mwandu ma bende piny Kenya nyiewo kawuok e pinje ma oko mabiro. Nyako chele ni winjo kanyo ka piny owacho lando ni gibiro bedo ka ginyiewo metric tons 500,000. Tiwinjo ka jopur mago chele mantiere Mwea gi Ahero to ywago rego chendo wantiere koda stock moromo. Nang'meno nyiewo mwandu oko ukelu chako dhog godo pachoka to wan bende wantiere gi supply ma iwacho ni enough. Sukari bende moro e kin mamoko. Akaw yunya kwar Mgajwa ng'adwo gi ote magi ketera Mugi TV. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore.
ka iwinjo kaka iwuotho to kawiro ramaki wi bari seche te idhi osiptal wacho ni anadwa ni mondo kawuono pi maremo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e TSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sadek otieno, mana e Ramogi TV. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Chonga gilo, emo mi achano kama. Chonga, emo se mi asudo nyime. Chonga gilo, emo mi achano kama. Chonga, emo se mi asudo nyime. Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari D star 860 star 418 hash. Ramogi TV en od jower duto. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Nyakorongo jong dakika na bich tok sari marukinyi wadogi batine dakika pradek mar mondo mwatiek twak marukinyi makawuono waloso kod ripoda nengo mano mar ngima report mabende duol mar Kenya National Bureau of Statistics nogolo kabende wacho ni nengo mar ngima pod medo hidhore pachoka e dwe mokadho nengo mar ngima no medre gi kwana tamalo 4.1 mano kaluwore kod mwandu mabende wajathoro tiyo godo pile ka pile mano moriwo chiemo kendo bende moriwo nengo mago mag modhi mopogoro pogoro kiny makawuono kapo nono no kia wang jowi mari samoro neno ko kadhe yor mbui mopogoro pogore wantiere ka gi CPA Eric Odera mabende arwaki okang' mar ariyo ni machiegni wadhi nyime gi somo paro ne oganda mabende neno ka wacho ni gimor koda chenro gipuonjore gi somo paro kaluwore kod paro mopogoro pogore misomo kanyakla kod mago mabende jopiny oro kata kamano Eric kapok wadhi nyime gi twak marwa nitiere moko ote mabende dwaro mar mondo mi asom Nyakorongo Juang nocho ni mar mondo mi wasom rieko nyiso kaka ine time mano mar mondo mi ikoshona pek mar ngima ere kaka ikedo koda pek mar ngima Nyarobembi iwacho ni Sharon ngima to tek tang'o madikel pek ne wang'e itwacho ni tieke nang'o ipenjo ni itieko pek mar ngima paro jalony Eric Odera no stem nyiso kaka onyalo tieko pek mar ngima hinyenye odwa kaka onyalo adjust budget marwa Wycliffe Ogut iwacho ni sedonjo kintiere gi komba onge rengo iwacho ni nitiere kodwa nyaka giko iwinjo twak e yo makare Ruth Nyathi Ochieng iwacho ni ore Sharon twak iye ber wendo lere maber mawan kaka joma timo business waelewa en mana ni dana mana dalacha iwacho ni okowinj tuwacho ni penya jalony ni pek mar ngima jomoko nene moko ok nene bende nitie kaka wan bende wachangia nikech jomoko odago ngima jowetegi gi copy paste and this is what is killing most of us imedo kanyo ni donge kata nengo ot midake gi kaka chiemo bende nyaka ranga chama ma odhuro bende wan mine nyaka koro waranga
iwacho nang'o kotende kanyo. Ang'e ni biro bedo kiduoke. Jack Jamarianda, iwacho ni weche ngima tek, in tinde itieko mana gi lamo wada. Pero kama nainya. Aparo ngima na paro mariek mabendo soma. Hinya nyantiere paro ma liu, maparo ni Ruth Nyathi Ochieng kantiere kaunti ma Nairobi kosomo no. Ruth ni kare. Na wacho ni sama osebedo matek to nyaka yad just ngimani. Ka en weche mag chama ma adieri mineto dwa bedo go mang'eny ahinya. Ok ni giricho beyo to gibeyo, lakini itime mana kaluwore gi uwezo ni. Okay? Tiende ni itime kaluwore gi nweng'o ni gi kaka inyalo maintain ngimani. Gima temo lero en ni kaluwore gi nengo, kaluwore gi pesa ma in go, nweng'o ni, to ng'eyo nengo mar gik mitiyogo, go budget. Gor gimiluongo ni budget line. Ok ikadh ka. Ok ing'iew gima excess mokidwa. Ok ing'iew bende gimokidwa. Bende ok idak ngima mokinyal. Kik idhi eba nikech jowete ni. Ruth temo wacho ni bewada jomoko copy paste ngima jowate. Mano is true. To ok en way mar survival. Mabang wang way gi gope mang'eny. Ok owinjo bed ni ibede igo ngimani koluwore gi nyawadu. Kech ok ing'eyo kaka onweng'o. Okay? Koro go ngimani kaluwore gi nengo ni. To kiseng'eyo gigeni mitiyogo e ot to gi nweng'o ni koro go budget. Ka nitiere adjustments inyalo adjust koluwore ni imedo in gi salary ni omedore kata in gi other sources. Kaiso mano to koro inyalo adjust. To ka onge to a staff situation makama temo miyo wacho ni kik gik moko kata en chiemo kik kata en weche mag ot nwang' ot ma minyalo afford. Okay? To kata en weche mag token mag stima inyalo ng'iewo kaluwore gi nengo ni. Okay? Koro ng'ato ka ng'ato odak ngima monyalo afford. Kama na nyama magi duto te dwaro gini bungere gi bangere kaka discipline. Kamano. Nyaki bed discipline. Ok nyalo survive gi economy. Yes. Nentiere penjo mane waweyo sama ne wadhi e yweyo weche mag export to gi import to gi kaka mage kelo bende kelo nwa pek kata yot e pinywa ni. We achak lero from economic point of view ni Kenya as an economy mar Kenya wani en resources ma wan go ok ng'eny ahinya, kendo resources ma wan go mostly gin agricultural resources. King'iyo Kenya maber economy wa to mostly gima produce gin agricultural produce. Gin na weche mag coffee, tea, gik mwa produce in excess kata in surplus mwanyalo export. To gigie agricultural products give one of problems magin gago en nengo gi piny. Okay? Nengo gi ne piny ki compare gi gik mwa import ma waonge go. Gik mwa import ma waonge go gin machalo kaka machinery. Koro ki compare for instance kata cost mar gari, weight mar gari, to gi ki compare cost mar kahawa, weight mar kahawa, ki compare gi bro yudo ka opogore mang'eny. Mane achiel kuom gima kelo nwa pek e Kenya ka as a nation. Wach mar ariyo kupore gi produce Kenya resources wa kaka as explain resources wa watin ko compare wa kata gi neighbors wa. Uganda is more endowed gi resources, natural resources moingo the same gi Tanzania. Waengo gima ni Kenya nigi advantages moko. Achiel kuom advantage ma Kenya nigo en ji mang'eny otemo somo kendo jo Kenya mang'eny oikore ni tich. Koro mano bende omiyo wan gi a lot of expertise. Labor wa ber kabisa. Onge shida minyalo bedo go e Kenya ka mok yud ja Kenya manyalo solve. Mano gima miyo kasto wan gi other advantages machalo kaka stability and all that. Koro sama wasebedo gi weak exports to one gi in terms of their prices, the price value. To gik mwa import to nengo gi ni malo, mage makelo nwa gik miluongo ni balance of trade deficiencies. Mar ariyo bende wang'eyo ni trade mwatimo across the borders watimo in foreign currencies. Currency ma gik mokiloke en dollar. To dollar nengo ni malo ki compare gi shillings. Mage gik makelo nwa gik mi yudo ka koro gik moko mwakelo nengo gi ni malo. Koro mago
e gik ma watimo to gima sirikal nyalo timo mondo mi magi otimre en ni wanyalo boost production mondo mi wa produce more. Iwacho kendo gimoro kanyo ni nitiere gik ma wa produce to pod wa import machalo kaka mchele to ji machalo kaka jopur man Mwea, Ahero, West, West Kano and all those places. Giwacho ni gin gi mchele, yes, to the country pod import. Kata mana bando do neno kine mana piny Kenya kata bando, yes, to kata bando sukari. To edero sukari, Yes. to wangi kembe ma To wan gi kembe mag sukari. Ma bende piny wacho bende jareso kinde ka kinde. Yeah. Problems ma wan gi other management problems to gi governance to mako bende bedo influence gi politics. Nitiere commodities ariyo e Kenya ka mar highly politicized. Achiel en bando, mar ariyo en sukari. Koro telo bende samoro nyalo miyo gigi oti maber kata obed produced maber kata marach. To ka gibedo produced maber tingeni wan gi surplus nikech production mar consumption mar oduma mwanyalo tiyogo in this country nyalo bedo produced ka. Tiyudo ka nikech nitiere unscrupulous traders, unscrupulous deals, iyudo ka pod gi smuggle goods moko winjo bedi ni wa import. Yeah. To again magi gik mowinjo bedi ni osebedo developed chon nikech policies gi nochakore chon. Nowinjo bedi ni by this time wanyalo bedo ni wase produce. Ingeni Kenya import nyaka tong gweno. Okay? To tong gweno wa import from countries machalo kaka Tanzania gi Uganda. Kuro ipenjori nyaka chak benda jane no chige moko ma wuok kata piny Uganda kanika kada luongo nyingi. Yeah, kuro ipenjori mana ni to gwen ma Uganda to gi ma Tanzania. Gitoko malo ma Kenya ka. Toko juan ma Kenya ka. You see such kind of things. Mago gik matimore mana nikech koro leadership. Leadership okokelo gima nyalo stimulate production maber, japiny okong'eyo maber weche mag production maber. To mago kosebiro Kenya ka be uso gi nengo mayot. Nyalo paro na nitiere ywak bende kaluwore gi rech mawuok e piny China. Nyalo paro na kintiere gwenge ma Kisumu gibiro gi katonde to ki compare nengo gi nengo mag rech mag jolupo. Nitiere term miluongo economics ni dumping. Okay? Dumping timore ka koro wase goods ma cheap ma bech gi yot to are low in quality cross border modonje economy. Sama mano osetimore, dumping nigi a lot of effects. Achiel or reduce the cost of okelo gi miluongo ni industries mane develop kuondego machalo kata mag poultry. Ingeni inego nikech tong nitiere mabeche yot moya Uganda. Idhi ng'iewo mane. To nasewacho na rational consumer to dhi e market to pimo to ng'iewo mayot. Nikech ka crate kato nyisi ni uso ni 240 to ng'ato uso ni 400 samoro. Ibiro ng'iewo mane. Wacho ni tong en tong. Kamano. Koro dumping, koro gima government winjo tim ni winjo wan gi dumping policies. Emomiyo iyudo ka seche moko across the border iyudo ka sirikal temo ng'eyo ni to ang'o madonjo, ang'o mok donji. En nani wan gi problems in terms of governance nikech mondo mim some of those policies obed effected kata implemented maber to onge corruption gimiluongo ni mibadhi kelo tabu e seche ma koro ng'ato kata jaloko ohala moro okelo goods ma nono kata maricho to omanyogo yore moko mag mibadhi kendo donjogo e economies wa. Magi gik makelonwa tabu. Okay? Koro issues nitiere policies around dumping. Mang'eny kabisa. But they can be controlled. They can be controlled. They should be controlled. They should be controlled. Yes. Nikitaka na paro kata mna sani kata mna wegi lewni mauso lewni manyien. Mtumba. Bende ywak ni mtumba bende osebedo ka medore. Sharon ing'eyo. Bende wacho ni mag mtumba go bende law ma strong makirwako to tegno. Kata joluo wakipenjo maber giwacho ni gima nonego kikomi en weche mag mitumba. Okay? To kata in Eldoret nitiere gimiluongo ni textile industry. Textile poko chiewo kendo poko bedo motegno e economy wa nikech mtumba gi gin gik mabedo imported. Gin lewni mosetigo kuonde mosetigo to kele Kenya ka tiuso gi nengo mayot e chirni wage. Emomiyo industries wage
ok oseting'ore malo. To pati Mtumba bende ndiko ji mathoth. Sekta mar Mtumba iwacho ni bende ndiko ji No, but kata the same way, kata kikomi wani deti maber, it would still have employed. Podwa ntiere kata mna river text gini. Aparo Kenya ntiere kaka na wa import ga lewni. The policies mane nitiere at times so mane gigi timore 1970s were good. And they would have helped me. They gikonyo mondo me gik machalo kaka mitumba gi mabedo dump kundi gi ne ok owinjo bed ni timore. To nikech weche mag siasa mok ber, weche mag telo mok ber, weche moko mane ok odhi makare emomiyo magi otimore, emomiyo koro wachopo kama wachope ni. Mano ya diri mantie. Paro maleo kanyo mabende wamedo kama na somo bende wacho kama ni kile kama na streets kama na bora Nairobi kasa mora neno ka kanjo jagore kama na Uganda hino ka jomoko ni gidukni magi use lewni kanyakla kod kata na wuoch to magi usono samoro bende nego na dimalo to bende luore ik magi gole rent bende gintiere godo magi chulo nikech ni cost of an item bende ni gid factors mang'eny ma depend samoro ja ohanda swek kama bende use mbele ne samoro use the same type of things but use bende nengo mogonyore koro wacho ni competition bende samoro bende usekedo ka hinyo Uganda emomiyo ni pek mar ng'ama ni bende ing'e gima timore en ni nitiere segregation e market. Ng'ato nitiere gimonyalo ng'iewo onyalo mane afford is street. Nikech street no emonyalo dhiye to yud ka nengo gonyore ne kendo street no emonyalo dhiye to yud ka ng'at ma uso cha nyalo wuoyo kode e yore magi winjorego. To nitiere bende a particular market ma ok nyal dhi e street kaluwore gi ngimane, lifestyle ne kata gi kaka ochalo. Okay? Ok onyal dhi e street kech mag koro en to chune ni nyaka dhi e duka. Koro taste and preferences be nitie. Okay? Koro magi te timore economy. Luwore mna ni kech koro gima adwa ni ung'e ni nitie wan gi miluongo ni an open market economy. An open market economy factor of demand and supply ema determine. Ng'ato dhi mna kama odhi ng'iepo kama ohero kaluwore gi price makanyo to gi kaka gino chalo, kaka quality mar gino chalo. Unless ni en an unusual good. An unusual good ema attract ema defy the rule mar demand and supply. Okay? Kamano. Ero kama na inya. Nyakor ngajua ng'atothu od neno chenro nendo gi achiel kachiel mbui mar YouTube bende nyalo luwo achiel kachiel nyakor ngajua ana voltage ochieng wacho luwo chenro makama achiel kachiel. Wote mamoko mabende aneno aus nyar Alesh iwacho ni piny tek ndi iwacho ni mondo iyuda wacho ni piny tek ndi mondo iyud gimoro ikete mesa okyot to ngara na mumo bende no wacho ni a man will toil donga man must toil mar mondo you have to sweat mar mondo mwangi hakwa nyalo tatimore kana ni jogo kuma bende utieko sikul jogo kuma bende nitiere dala gi sar kama nyithindo abaro nyithiwa kaka jonyuol bende nyakwa puonj ni pek mar ngima nitie ok no wachacha ni pek mar ngima nitie ot kacha bende nyakwa nyis nyathini ya ka en migago wachame to kik waket chiemo puko chiemo moro ma samoro nyathi chamo to kowe sana samoro nyalo kane wastages ere kaka nyalo kab bende wastages e odwa mar mondo mi kik bed watedo seche te kinde ka kinde kada na bulk food wacho ni tedi kapo nono ni in gi fridge moro nyalo tedi mathoth to kaka nyalo kane mar mondo bi ogai nikech nengo gas ni malo nengo makani malo mota mar tajo macho gi stoves bende nengo ne bende household. One of them pimo ni to jadi kata mantiere e ot sama chiemo moro chopo mondo mi chiemo miloso olosrem oromre na gi jok mantie to bedi paro ni nyithiwa bende bedi koro wapuonjo nikech gine ot sani kata na gi nyochen owinjo bed ni gibedo trend ni chiemo owinjo bed ni ichamo to the extent na minyalo kawe any excess owinjo bed ni either en gima nyalo bedo stored kata gima nyalo bedo postponed for another time minyalo chieme. Gima ber en ni chiemo to owinjo bed ni ipuko nikech ji mang'eny onge kode, ji mang'eny dware. Koro luwore ni to ka in gi ji marom nade ot owinjo los mna chiemo moromore kodi kamano. Mano bende emomiyo kuonde moko kidhiye
to ng'ato kane okinyiso ne dhi lime to seche ne mag chiemo kadho to yudo ka koro nyisi ni koro rita nyaka koro ang' wachop somoro mwakawe our next meal which is good nikech owinjo bed ni inform ng'ato kata owinjo bed ni idhi budget ni igo budget chuth mondo mi gik moko timre e yo makare ok ni weche mag wuor te weche mana mag luore gi kaka koro ngima koro bedo ni gimoro bende itemo lero kanyo ni ji mang'eny sani nitiere e ute tich mang'eny onge kendo mano bende affect wechewa mag nweng'o en adieri en ni ji mang'eny mantiere onge tich weche mag tich wasewuoye mang'eny weche mag employment sama ng'ato onge gimotimo ma nweng'o ne ni piny kata nweng'o ne onge to en obedo abaden nikech nyaka koro odepend kuom somebody okay dependency ratio odwadhe mang'eny ahinya ni malo ahinya e kaluo ji mang'eny either ok nitiere jomok ti nikech gima gitim onge tiende ni office gimiluongo ni open unemployment en ready kendo qualified to work to semanyo gimonyalo timono to onge to nitiere bende jok moko ma bende nikech jaluo bende jasunga mayiero ni an mano to kanyal timo mata nyalo timo bed mana ni nyalo yiere ka in gi ways kata ways ni minyalo survive go to kionge go to chak gimoro amora inyalo chako gi business inyalo chako gi tich moro amora minyalo timo to kik bed ni ibedo piny tiyweyo tirito ni mondo omiyi kata cham mantiere no to in ng'at manyalo tiyo okay yud gimoro amora minyalo timo kata obed ohala kata obed pur kata obed mana gimoro amora manyalo kelo nweng'o ni so long as ni en gimoro ma ok chwanyi gi chik kata ok chwanyi gi ji owinjo bed ni time mondo mi okel kwe nikech dependency tiende ni nweng'o kata ka en siling 1,000 Sharon emane ot to ji mayude kata ma depend kuom pesane gin ji 10 yudo ka ratio mar pesa no ni piny kabisa mondo mi ratio mar pesa no odog malo ji mang'eny nyaka ti ji mang'eny nyaka ti maka ng'ato ka ng'ato omako tich kata kero kelo mna skuma to ng'at machielo kelo chumbi kata kamano ka ginywakone to koro dhi kelo tich maber koro dai mer ji oyuluo kabisa ji mang'eny especially jok matindo ni gimany tich mora mora mantiere to bende jok man gi opportunities man kare jotendwa kata ng'ata ma Nyasaye nyalo bedo ni ogwedho kata ni nigi yo moro amora oteme mako ji mang'eny oteme mak lwet ji mang'eny usoge kuonde moko mo nyalo sogie nweng'o makaluoge mafwenyo Sharon en ni ng'ato nyalo bedo ni oyudo pesa matin to pesa no support ji mang'eny kabisa ji mang'eny kaluo onge tich mano gima diri kabisa manyalo nyisi from experience to kana mna kaluo kenda par nene na luo simo kwako kude ka wawachi mag dhuluo nikech joluo ma winjo dier ni nok mag tije mana tich to nok lakini de nitiere yo minyalo konygo kaluo to de ji do konyo kaluo para ni kony makama jomage manyalo konyo jotendwa koso kony nyalo wuok kuom ng'ata jatelo man gi opportunity manyalo yudo yo manyalo soyo go ng'ato kamoro oso ng'ata manyalo invest manyalo create kata employment e village kata e kor gweng' bende okel mondo ji mang'eny oyud tije kuondego okay kony bende nyalo wuok kata kupo ni igolo ineno jok man dependent kata kigolo moko e family itero moko dhi osom itero moko e courses itero moko kamoro amora minyalo tere mondo mi okel easy ne family ka mako bende nyalo kelo konyruok omiyo kony nyalo wuok kamoro amora gima ok ber ahinya ni jowa mang'eny ji otemo diyore ahinya ng'ato ng'iyore mana kien owuon samoro nyalo timo kamano kaluwore gi gik notimore ni lakini ok ber nikech in the long run ji mang'eny nyalo bedo ni onge gima timo kendo ji mang'eny obedo ka hinyore kabisa to in ng'at achiel in min gi yo minyalo samoro ok inyal konyo nikech ka in ng'at achiel e oganda mang'eny mok yudi to kata ibed mana gi pesa to pesa ni ok inyal enjoy nikech ji mang'eny koro depend kuomi. Nitiere ngero moro gi dho Kiingereza mawacho ni teach a man how to fish.
Yes, to not kimiya giving miya fish. fish. Kapo nono ni ng'ato nitiere koda riekni mabe nyalo konyo ng'ato. Nikech gini tinde bende ji nigi skills. Ji osomo, ji nigi skills manyalo timo tije mopogore opogore. Kinyalo somo ne ng'ato rieko mar kaka inyalo yudo omenda kamoro amora. Nikech bende inyalo wacho ni ada chako ohala. Kidwa chako ohala capital idwa golo kanye. Ng'en mano be thoro wach maduong'. To skills bende nyalo konyowa e riekni mamoko. Ano kachiel kumu bende wacho ni nitiere kembe mabende maloso chiemo pacho ka mabende biro koda riekni mathoth. Wacho ni makati tinde slice mage tindo. Makati slice odok chien. Biskide bende kinyiew biskut. Slice bende odok chien to biskut bende tin. Aya. Mage mana paro mopogore opogore mabende oganda gulo kanya. Aparo ni adwok penjo moro ipenjo kanyo ni to gima ji jok monge tijegi ginyalo timo ang'o. Aparo ni kwadok chien joluo mang'eny e piny luo nitiere tije mang'eny ma jomoko timo. Jomoko jolupo, jomoko jopur, jomoko jo ohala, jomoko ni transport. Aneno ka yawuoyi mang'eny kata ji mang'eny, jowere mang'eny ni e yore mag kata weche mag transport, jomoko timo apiko, jomoko timo gik makamago. Mago te ber. To kata ka en weche mag jotendwa, ere gima de gitim mondo gikony ji. Achiel, to ma problem nowuok chon to nokele gi weche mag somo. Somo mane wayudo e diere mane wasomo ne en somo mane ok chiw direct skills mar loso tich, especially ne ng'at mane ok complete the system. Iyudo ka ne drop somewhere, to it drop without skills, without knowledge, kama koro idhi chomo onge. Koro da wanyalo bedo gi yore moko minyalo puonj go ji skills gi. Emomiyo wan gi village polytechnics. Jomoko nyalo dhi kuondego kata kisomo mana carpentry, weche mag wiring, weche mag mason, kamago nyalo konyo. To bende weche mag jolupo. Inyalo puonj ji bende kaka ginyalo pidho rech, ginyalo tiyo gi nam e yo moro manyalo kelo negi nweng'o. To bende kuom rowere, kopo ni onge yo moro yudo go formal employment, businesses mang'eny inyalo chako. Kati chako mna gi kinyozi inyalo time. Jomoko nyalo timo weche mag businesses chiemo. Nitiere businesses mang'eny mane weche mag chiemo. Kata kichapo weche mag fruits, inyalo uso fruits. Adoka ji wuotho godo. Kochono nyaka iwuothgo, nyaka ibedi. Kata tong', nyalo buko tong' ti wuothogo, inyalo chakorego. Mad nyalo dwaro capital ma very, very minimal, kata 500 shillings. Inyalo kawo go tong' crate achiel, iboko, ichako wuothogo. Okay? Tiende niya, gi ng'ata ok owinjo bed piny, kata obed mana mandas inyalo bedo ka in kama nyithindo nitiere, kata ji majamo mandas nitiere, inyalo chako mago mondo mi okel konyruok. To ka in gi capital maber, business bende, inyalo timo business maber manyalo kelo nwang'ruok, manyalo kelo lokruok maber. Business machalo kaka kinyalo establish kata car wash, mano nyalo kelo lokruok, kata kinyalo uso spare parts mag nyamburko gi, mago nyalo kelo lokruok. Ko paro gi ng'eny. Kuna se puonjo moko wanyalo puonjo, wanyalo medo. Nikech wacho ni samoro na sosa achiel bende samoro krom gi sani. Kapo nono ni lweti otegno matin. Inyalo mana manyo other sources. Exactly. Mane gima nadwa medo nyiso Ruth Nyathi Ochieng'. Temo penjo machalo kama. Koro koluwore kopogore gi weche mag adjustment e ot, kaluwore gi weche mag nweng'o. Diversify. Okay? Tiende niya, ka in gi kata 1 hour kopo ni tich iya e sa 10. Okay? Tich iya e sa 10. Onge tiende dok ot sa 10. Okay? Between sa 10 kata nyaka sa 2, kaka ka in e town ka Nairobi ka, mataya liel seche te. The transport system is efficient. Okay? Inyalo kawo advantage from sa 10 nyaka sa 2. Inyalo timo something. Okay? Bende nitiere, tiende ni kamoro amora ma intiere no, inyalo kawo. To ka in Nairobi ka to nitiere a lot of advantages. Transport is efficient. Nitiere internet minyalo tiyogo. Nitiere opportunities mang'eny e mbui. Masani ng'ata nyalo kawo mondo mi oyud kaka konyo. Koro rawere mang'eny dwaro ni mondo omany gigie, openji kendo lawgi piyo mondo mi kik ng'ato bed ni en idle, kik ng'ato bed ni onge yo monyalo konyorego. Mondo kaponi nengo mar ngima medo hidho, to in gi yo moro ma is caution. Okay? Ok in very desperate makoro chopo kama koro
inyalo kata kao ngimani. To waseneno cases makabago katimore. Yeah, wan gi cases makamago. Kata inyalo bedo ni koro kinyalo yudo kata 3 kata mil mar ng'at achiel. You know. Tinde bende kana mwacho ni chamo chiemo nyadidek ene na hawe. Nikech wacho ni kisechamo breakfast, cham lunch, cham kata mana supper. Tinde ndeka ji chamo kata 2 meals, 1 meal. Yeah, koro mago gik mwanyalo geng'o. Wanyalo geng'o gi tiyo gi wiwa maber, wanyalo geng'o gi tich matek, wanyalo geng'o gi medo paro maber kendo winjo puonj kasto wakaogi. Gima rach mogik en kik ibed piny ni idle ni go mbaka kati somo gazet kati wacho weche manono e kor gweng ni manyo weche mano kony. Mora matin minyalo timo itim. Erokamano ahinya. Somo tadek bang'e gi wachni mogik Eric. Aus Nyaralesh wacho ni piny teknde mondo iyud gimoro ikete mesa. Okiot to bende nadier makende. Nyar god jope Eunice wacho ni mano e wend jo Kenya. Wacho ni mane wend jo Kenya sani pek mar ngima to adhiya. Asomo gik makwod Nyaseme wacho ni inwinjo ka iol gi Kenya kik iol warede dokanda gene ma wacho ni lamb geno ema nek bedni wantiere godo. Aparo ni CPA Eric Odera isepuonjo wa isegolo duke itwa mwanyalo timo to watim. Ano kamoko bende wacho ni twak makama dibede na twak koso en twak makelo lokruok. Wabende jomoko ma open minded makisomo nwa rieko. Nyalo bedo ni ok konyo Nyakwar Mgajwang, nyalo bedo ni nyalo somo godo rieko makonyo ng'at machielo. Wachni mogik Eric. Gima watemo wacho en ni lokruok mar nengo mar gik moko itimo mondo mi wang'e kama gik moko lokore kendo mondo mi sirikal obed gi ng'eyo maber gi gima inyalo tim mondo mi kel lokruok kata kel yot ne japiny. Mane momiyo gik moko lokore. To nengo mane momiyo kwan mar lokruok mar nengo ni igolo ka dwe. To sama nengo ni gik moko gi oselokore dwe ka dwe, gik mang'eny kele. Inyalo kele from the consumer side makelo gimiluongo ni demand pool, kata from the production side kata miluongo ni cost pool. Magete nyalo kelo gima lokruok mar nengo gi. Lokruok mar nengo ni nyalo kelo effect mang'eny e economy. Achiel kuom gi onyalo effect weche mag currency, strength mar currency. Bende onyalo kelo gik adverse effects e consumer in terms of purchasing power. As a consumer kaka dhano ma consume economy giminyalo timo en ni inyalo adjust accordingly sama koro nengo gik moko lokore. Ensure ni in gi survival tactics machalo kaka adjustments in terms of budget, machalo kaka diversification of income, machalo kaka your life pattern, lifestyle ni mondo mi i survive. To most importantly, temane mondo itim something mondo mi i change gimani kaka a consumer. Mane gima nyalo medo jiwogo jo kanyanam mondo mi wadak ngima moro maber kendo madhi mbele malokore maber. Erokamano ahinya. Kata kamano Eric Wagunir kwanya kuom paro misomo riekni mago kaka wanyalo goyo pek mar ngima gi pek mar ochumi gi nengo mar ngima mabende osebedo ka hidho. Erokamano ahinya kuom biro twak. Mana kwanya Nyakwar Mgajwang gino mara ni puonj mar odiochieng' ma kawuono nyalo ikaw puonj achiel ariyo adek mabe nyalo tiyo godo e kit ngimani mabe nyalo somo gi joweteni Nyakwar Mgajwang. Dakika osekadho 35 tok saa 2 mar okinyi. Yino mar mondo mwatiek chenro mano mar Opinya gi sani Nyakwar Mgajwang mabiro en chenro mar tedo gi chiemo. Lieta olosonwa kit tet mane ne ntiere gwenge mag Nyanza Nyakwar Mgajwang. Wang'eyo kit tet mabende biro bedo kokelonwa odiochieng' ma kawuono.